manolimo ka Jaramogi. Millicent Adhiambo, kakori nyalo winja, yie mondo imiwa report mantiere mowuok kango ka Jaramogi. Okay, mana kamano Milton, chien kanyo ne wang'ikore matin, kora bro duogo ni ka wan kaendi kango ka Jaramogi kuma ne oike Prime Minister machon Raila Amolo Odinga, mana kaka inyalo neno kaendi, kae kar limbo mogik mar Raila Amolo Odinga, ma bende oganda mathoth sani medo molo, kaka naselero ni chien kanyo nwabedo kod ogendni mopogore manowuok Migori kachiel kod dhot ma Baluya mawuok Bungoma, kanotelnegi kod governors ma Migori, Ochila Yako kachiel kod Mabungoma Kenneth Lusaka. Agie thuolo ni endi bende welo mopogore pod medo donjo, ang'na teri achiel kachiel irgi mondo gilerwa ni to giwuok gi kanye gichopo ka tang'o ma ginyalo wacho kotenore kod kuyo ma oganda jo Kenya ni godo mar wito Raila Amolo Odinga mane en Prime Minister machon ma pacho kaendi. Abo chako kod mana piyo ama koni macha gi nyingi mnisania gi kanye to nyalo wacho ang'o? An gi nyinga iluonga ni Richard Otieno kawuok Bondo. To mar Raila ni nyocho bogowa kabisa wan kaka jo Bondo, nikech Raila manyocha waneno ok kata Bondo kende, kodhi kata mana pinje mamoko go. Raila nyocha konyo adiera makende ma ubendo ng'eyo. Nyaka ne Raila tho ok asebedo gi kwe. En kuyo makende ne jopiny, ok kata Bondo kende, nyaka kuonde mamoko jopiny okuyo. Miyo an gi rem kabisa e wach tho mar Raila. Aya, machiegni nyalo wacho ang'o kichagi nyingi wach ni agi kanye chopo kaka wuono. Erokamano, an David Abaki Odhiambo, an assistant archbishop mar Nomia Church, kanisa maduong' ahinya e Luoland ka. Yande enchwa lemo ne Right Honorable Raila Amolo Odinga kawan Nyayo, to nyocho na kawuono dabia chunge girefu ka, munda kele wi bende man Canada makijanda, mabendo kelo moswari ya church kendo wan kaka joko walo wayuto gimaduong' ahinya. To kinde ne anyalo wacho ni legacy banyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga weyo Kenya ka dwa mokelo gik mang'eny mobiro parego kaka multi-party devolution, gimora mora ma Raila nyocha time piny ka eri ywak bi wil ma ok waneno. Omiyo sani kaka neno Jaramogi dago ni asero kamano kuom tich mutiyo matek kanyo utimo coverage maber mar Odinga yo makare. Akwa Nyasaye mondo ket chunya kama okwe. Erokamano, mana machiegni nyalo wacho ang'o? Koro an Joy! daleka ko bantie to baj mara bro ndikonu gima antiere ka. Koro bane babawa nwaere hello nwaere amena korako gini ma is a symbol of love. Each and every Xmas obe kanisa kose wuok Nyamira to kata keto kacha jomoko chiemo gi od beti kacha omiyo giba lit ne wuongo apana tieko kra wach makadho kanyo. Jowi Baba Ani iluonga ni Maureen Sharanda, ai dala mar Kisumu. Tho Raila ne litnwa kendo nobwogowa. To kadepo ni nyalo siem ng'ato ni siemo ng'ato ni Nyasaye yie mondo wasiem ng'ato, de wasiemo ne ng'ato mondo mi okaw ng'ano to wenwa Raila. Kaka wan jo ODM wadong' malit, but gima wang'eyo ni Nyasaye nitie biro rito oganda ODM. To tho baba to litnwa, to kadong' e poni siemo jowadu da siemo ng'ato kama kanyalo wacho da siemo ng'a, but de wasiemo ng'ato Watiwo mos kendo kuom ng'ikruok ma kamano. Kata kamano wadhi nyime gi weche manyien mag migago. Rowere mathoth e gwenge ma Maralal e kaunti ma Samburu